Jatend piny William Ruto wacho ni obila mondo mi kik neg jong'anyo ka koro kwayogi mondo mi gichiel mana tiend jong'anyo ma bende dwaro muocho tulo, mago ma bende dwaro monjo tesend obila kata dwaro kwalo mwandu e kind e kinde ng'anyo. Magi owacho e kinde ma bende noyawo ayanga log tich manyien mar obila e kar dak ma Kilimani e boma ma Nairobi, kowacho ni okang' ma kamano en mano mar tieko tulo ma bende ohiny kata ohinyo muoch e kinde ng'anyo. Bende koro oseyo moko kuom jotelo kuom siro ng'anyo kendo chulo rowere mondo mi omuoch tulo, kowacho ni sirikande ok bi yie mondo mi mano mondo otimre e pacho kae, kowacho ni ibro kawne jotelo ma kamago okang' mager mar chik. Mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali akienda kotini. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike, ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini.